Duol matayo yiero pacho kae mano IEBC oikore yo makare mar miyo jo Kenya yiero maratiro kendo gisechako chenro mar tero gik yiero mibiro tigodo gi lony manyasani kaka KIEMS kit e kuonde luto ombulu 46,229 ma pacho kae. Kao twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono komishona mar IEBC Justus Nyang'aya ogoyo tiende piny ni IEBC dhi tayo yiero maduong' mabiro e yo ma uyanga ka ipimo kod yiero mag higa 2013 kod mano mar 2017. Nyang'aya omedo wacho ni gisedino rode duto mag kwalo ombulu kendo nyiso jopiny mondo obed gi yie kodgi. Bende olero ni jopiny Venezuela adek mane omak kod okwach kiche paw ndeke ma JKA kod gik yiero mabiro gin jotich mag kambi mar Smartmatic. Wabiro timo tich maler kendo tich maber ma ng'at mollo biro wacho ni tho oloya, to kinde mabiro machielo to an bende chaka biro mana duogo kendo abiro locho. Gini waloso maber ma onge kiawa moro manobedi. Walose maber moloyo higa mar 2017 nikech kot nong'iso wa gik mane wadhie marach. Kuondego waloso te kendo wadino gini completely maonge ng'at makwalo ombulu. Jogi eni nyinggi ni e list no. Omiyo ok nochuno ni kaja Venezuela biro to nyaka wang'is jopiny kata wadhi waromnegi. Nikech jogi eni gidhi to giduogo, gidhi to giduogo. Gin employees. Ok ochuno wane nyaka wang'is ng'ato. Bende kagi biro kata kagi giduogo wan wawegi ok wang'eyo. Nikech ok gin employees magwa. Wan ema kwa wuok to jo sirkal ng'eyo nikech nitiere form moro ma nyaka wafil.